nango to koko muony gi to ng'ama miyo no hinyo ngimane yo machalo nade. Yes, koro mokwongo mama mora mapek wada ni mama ni nyaka dhi e klinik. Ma kocha mochako nyonyo dwe mar ariyo ne onego bedno chako dhi e klinik mondo wang'iyo kiwango mar rembe ne romo nade, wang'i ni to ben gi tuo moro amora obed kata mana mar STI kata UTI, wang'iyo ni to yedhe moko nitie momiyogi mamedo gi remo bende ma boost remo. Koro gin yedhe ma very important, then wamiyogi bende ma prevent mondo kik giyud kata malaria kata kapo ne gin kuonde mantie malaria. Koro yedhe gi komigi make sure ni muonyo yath kaka daktari onyisi, nikech sama iwe moko muonyo yedhe gi sama nomiyi mar remo rembi pone piny. Koro gin sama idhi nyuol cha, gin sama mama konyore o lose a lot of blood. Koro omiyo yedhe gi mondo o boost remo. Then yedhe ma omiyogi ma prevent gi malaria gi gibe konyo gi mondo koro kata kopek to koro kata malaria koro kata kodhi kata ka suna gi okaye to koro konya yudo malaria. Wayudo malaria prophylaxis mageng'o ni mondo kik oyud malaria ni. Koro gigo gin very important, kik mama we kata kokech inyalo madhe kata gi nyuka, inyalo madhe kata gi matunda, but tema tek muonyo yedhe momiyo. To bende ute thieth moko be ahinya kalore ne giwacho ni yedhe ma kama ng'eyo joma mine mapek giketi gimi pi mano osuptal kato ng'ise ni muodh gi mana gi ka nikech wang'eyo kuwuok oko to pondo ne dhi wito gi ok idhi muonyo to ngimani emiketo kama ng'aw kata kamano ang'o momiyo pondo wanyalo wacho ni suna mar Anopheles ko kayo ng'ama miyo to ojahinyo iwacho ni oketho placenta to wang'e ni placenta ema pondo tiyoga kata kelo tudruok mane nyathi gi miyo ere kaka mano timore. Nikech ng'eni sama ketho placenta nyiso ni mama nikech ng'eni kanyo be ema transport chiemo ma wuok kuom mama kadhi ir nyathi to kanyo bende kanyo be maremo bende wuok kuom mama kadhi ir nyathi. Koro sama gino odhi attack placenta nyiso ni nyathi ni at risk, ema miyo nyalo golo ga nyathi miyo ka mama obedo gi breech birth, nyiso ni onyuol ka sani pok oromo. Then at the same time yudo ka mama bende sama gino ketho placenta koro gini nyalo chande chieng' machielo bende mondo kel nyathi machielo. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya kata kamano yedhe ma imiyo ji wacho ni ne joma dongo ma ponono muonyo yath to ochicha ni dende lit wiye bare ponono ng'ok kata matin to seche moko kong'o kata gik ma yelo makech to chicha ni anyalo bedo kod malaria tasedhi anyiewo yath amuonyo ginyalo bedo resistant. Nyithindo ma ponono bende imiyo yedhe ma okopima to min gi ochicha ni nyathina ni nyalo bedo gi malaria to omiye yedhe mag malaria gin bende ginyalo bedo resistant ne yedhe mag malaria to ponono kamano timore gin to ikonyo gi yo machalo nade. Kichwa yudo ka mostly kaka nang'isi ni thoth jotuo ng'ata gimoro matime ni en gi malaria. Koro yath onego bed ni tigo mana sama se confirm ni gi malaria. Nyithindo matiso ng'eni dend gi ng'awo kaka wacho ni immunity system gi ni piny. Sama imiye yath moko winjore kode, imiye yath malaria to ok en gi malaria. Nyithindo biro develop resistance ne yadhni. Ko chieng' ma koro yudo malaria ni wuon tida miye yadhni mondo yani yadhni oseng'iyo gi dende, oseng'iyo gi rembe. Koro sama ida miye yadhni mondo koro konye. Ng'eni koro yadhni ok dhi konye. Koro wayudo kamano nyalo kelo ne nyithindo gi shida bende. Then nyithindo matiso bende okwero ni saka sa imiyo gi yath. Gibiro miyo gi yath. Samoro en kata mana antibiotics, obiro bedo resistant ne antibiotics drugs gi. Kata malaria yudo ka samoro bedo resistant to anti-malaria drugs. Koro sama koro en gi malaria ma koro make motegno. Koro kata imiye yedhe gi koro chalo mana pi ok dhi konye. Kamano. To bende iwacho kanyo ni nitiere chenro mar kuoyo yath ahinya ma counties jathoro timo nikech wajaneno ka counties moko nyaka sani gilando ga nyaka ni chieng' tarik makama nyaka chieng' tarik makama obiro bedo kwa kuoyo yath obede sub county makama kendo nyiso jopiny